sirkal waseloso projects mag pi 124 manie gwenge magi pi migo gi sola. Kidhi e gweng ka gweng ok inyal koso pige ariyo adek migo gi sola motim gi county government mar Homa Bay. Aseyawo gi mang'eny nyocha Kasipul, East Kamagakuod, yawo manie tie Sikri kanyo to gi mamoko. Omiyo pige gi wasetimo 124 of them. Kopogore gi mano, pi ma town ka be en pi en wach mar pi machendo kabisa. Ji mang'eny wacho ni wan e dho nam to ok wane pi. Wasemiyo Homa Wasco support mondo wamed kilometers mag pipeline e town. Tie kuonde machalo Makongeni, Got Rabuor, Kapita, kuonde mane pok noneno pi higni 11. Sani gin gi pi. Ndo Sofia Malokoni nyaka mago kuonde man chapo ko bedo gi pito sani wakete pi kaito go pi koro en mo frequent. Wach mar pi mane ng'adore cha be watemo duoko chien. Adwa kwa jo Homa Bay ng'wono nikech sama ni loso nderni mang'eny e Homa Bay town kae, contractor ka contractor kochako loso ndarani to chodo pipe, koro osekelo tatizo e wige mokalo gi. Kaka sani ang'eni Josango, Shauri Yako kanyo ne pi onge, to wasewuoyo gi jo Homa Wasco ni kawuono ne gisetieko gi contractor chodo pipe kanyo pi kawuono. Naloso kata sapagari mane simo mana akwonga meotene gini gokinyi mang'ich sapagari gi magi kuongi timo gi gocho nani town chalona de pi ni kanye to pi onge kanye. Koro mano kaseyudo to watudore. Koro kawuono naseyudo report ni pigno idhi tudi. Nitie pige moko mabe madongo kaka pi ma Atemo monego bed ni supply Yugis. Nyocha oselandi last mile mar pigno kendo wan gi geno ni ndalo mabiro matin mbele ka pi dhi bedo ni nyalo ringo e Yugis. To nyocha jo Atemo nowacho ni gime nyaka gibed gi pi. Mano gima wa insist ni kwanyo kama pi makindu be wuoke to jo Kakelo kokwanyo kanyo onge pi. Koro nowacho ni nikech pi ok nyal gore ka dok chien, pi ma Mala Atemo cha e maringi ka kalo biro nyaka Ramba ka biro nyaka Mwalo kae, ene mobi nyaka Kadongo, mobi nyaka Mwalo osav jo Mwalo koni, kaito pi ma kendo be no odhie kendo be gi kuonde mamoko. Mago pige mamoko madongo. To kata Homa Bay town kae gima chielo machendo en wach ma pipes moti. Koro nwaseyudo African Development Bank oketo 450 million mondo olok go pipeline ma Homa Bay mondo gibed pipes manyien manyasani kendo madongo manyalo tero pi nyaka kuonde mamoko masani pi onge nikech Homa Bay dongo mapiyo. Kaka sani kineno kuma headquarters odhi Arujo cha pi nyaka di kuro. VOJ ne wan gi hawi maduong' nikech kaka transformer mwasebedo go Mwalo mago pi kacha osebedo faulty. To sani koluwore gi preparations mag Madaraka gi okelo gweth nikech koro lock transformer ma Mwalo kar pi kanyo. Koro waneno ni wadhi bedo ga more stable supply mar power. Hospital bo osebedo koriwore gi Homa Bay High School e transformer kani koro gibedo separated. Stadium be nigi transformer moro yore. Koro